Nyako Ramogi, wamedo ikoni ma thoth ahinya ka otenore gi ikruok ne yiero ma odiechieng' ma kiny. Nyisi nodong' mana seche 11 gi dakika mamoko buora gi sani Nyako Ramogi. Sechego medo ng'adore. Ma nyiso ni koro ting' odong' e lweti kaka oganda ja Kenya. Wamedo mana luwo ni ka wamedo singo ne ikruok marwa e kuonde luto ombulu 46,229 duto mantiere piny Kenya. Wane pacho ka Nyako Ramogi to wang'wa bende waketo nyaka kuonde go ombulu ma jo Kenya nondikore pinje maoko nikech wasesingo ni wan e tich mar bedo wang'i kamoro amora Nyako Ramogi kendo mi adieri kuom gigo matimore e gwenge mopogore opogore kotenore kod yiero. Jofwambo magwa nitiere tung' piny koni gi kocha mar mondo mi okelni ler kotenore gi yiero no. Wadhi nyime kod weche mag ikruok ne yiero. Ikruok ne yiero e odiechieng' ma kiny e kaunti ma Migori ni e tielo mogik ka meneja mar yiero mar IEBC e kaunti no Ben Museti wacho ni giseyudo gige luto ombulu duto ka gini e chenro mar chwalo gi e kuonde mag luto ombulu 1,017 e kaunti no kapok odiechieng' orumo kawuono. Yango ni weche mag arita kwe bende oseket makare ka kuonde luto ombulu duto biro bedo kod apisas mag obila 2 mabiro keto arita kwe makare. Oyango bende ni moko kuom apisas ma ochung' ne yiero biro molo ka achiel kod apisas mag obila e chula ma Migingo mani kod joluto ombulu maromo 49 mag neno ni giluto ombulu e yo makare. Bende owacho ni giseyudo gige yango joluto ombulu kata kimskit mamoko mabiro konyo poni ma ibiro ti godo okwamo kata okelo wigi. Tallying Center ya Suna West ambapo matayarishi bado yanaendelea ya kukusanya vyombo vyote vya kila kituo cha kupiga kura ili kesho tuamkapo asubuhi wapiga kura wapate tumejitayarisha vizuri. Tumepata vyombo vyote vya upigaji kura. Ballot papers tayari zishafika na ikifika saa 5 ya leo tunatarajia agents wache waangalie waone vile tunapeana hizo ballot papers ikienda katika vituo. Kwa matayarishi yote sisi tuko tayari, tuko sawa. Tumepata kila kitu tulikuwa tunahitaji. Returning officers mbalimbali wako katika vituo sahihi wakiendelea na kukusanya na kupeana hivi vyombo vya upigaji kura. We have done very well with the KIMS kits, but should there be any problem, we have 6 kits per ward. We will rush to any station where there is a problem and we'll be able to solve it. We already have a speedboat in place to take us to Migingo and back, assisted by the Police Service Commission. So Migingo, we are very ready and we have no problem. Even the lighting systems now, we are lighting our polling stations using the solar lamps, and therefore we don't have a problem about Migingo. Distributing satellite phones to every county constituency tallying center, and then we'll take one to Migingo, where we will transmit our results from Form 34A.